Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam. Mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Mana kama nanya kwa ramgaji wanka mara mitiraka utule makende maruwa kie chendro maru duondo onagi wangjoino maru Onagi TV adundo jaluo kama bende no wanyisi kache ni udichingu makawono chakresa paro video kacha kachi yala koda chil kumra wera maga umabwe bende uoke pinjilo kane bende no ni simi Kenya nya kwa ramgaji wanka bende kura dhego kudambaka nito chalo nade chutho ewi siasa wadhu wacho nito siasa kodro re chalo nade kwa ramgaji wanka mara mitire thuon wach makawono nito rowe rekod siasa kadamana lek maro were chalo nade e pau no mar siasa ngorongo jongo komoro maro mitira ka thul makende marwa kimonde donji mondo wambeki mondo wagombaka ponono nikachagi paro mora mabende digombo no walosi enyalo no ote magi kanyo Chuny Onagi TV Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok, kasto Chuny Onagi TV YouTube page. Tarik and tarik pro koda chel duemara chel igagana lo faro kod pro koda uchel sa en kache sa par sa paga chol dongdaka prario
Kenya Koramga Juan kama tai chino ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 Toma en Chuny Onagi TV Adundo Jalu Hakothulu makenda mondo miarwaka osiep na kandi milongo ni Simi Kenya iwacho nango ngata saninge ni sedo ngaso ni gamusi ni migosi Simi Kenya amigo siduonga hinya awe kanye rawera ni betina hinya rawera kanyo e modonjogo kata wuoi matin pod gidok manya sa lungo ni Genzi koko ngad peda kamano tidhi nade adhi maber to iriyo nade ba ariyo maber wagono Nyasaye kamano ingeni sani oganda luongi ni ongei mana ni ja Nairobi kura pinyi Nairobi chalo nade Nairobi to ena kaka didhi e puodho to kisepuro tiduoga dala unless ni yudo ka koro lemo ng'eny e puodho kinya budho e puodho lakini giko to nyaka iduog dala koro Nairobi to ena kar manyo but one to ing'eni gige wa mwatimo gin gik ma ji wuotho koni gi koni koro kwang'eny ahinya Nairobi to be kwang'eny dala always on the move. Osiep na moro nyabedo godo kande mabeni luongo kacha ni Magero no nyisa kacha ni Kisumu ni shamba la mawe omiyo content creators kagisechako matin to giringo gidhi Nairobi naka jo artist mamoko kaka Lawija Kabonyo ringo Kisumu dhi Nairobi oneno ka ginene iluone kona lejo orome iluongo ni Kisumu ndalo mane wantiere actively waluongo ni Gurgilaki Gurgilaki ineno kidwa golo musmwal iwinjo kotek kionge place igolo kango to kala kiodhi lakini oyuamini ni tek molo lweti cha ok inya ywa godo musmwal ahinya kaka laki koro Kisumu en Gurgilaki but I think of late odongre in terms of art Kwani kan wachako in Kisumu to nwachake art koro art at that time nen piny sana ninyalo loso show at that time mana loso show comedy show benjo ne 100 to ne wan ji adek na yudo ji adek ariyo dwa miyo complimentary to gibiro gosiep gimoro gikone osiep wani be wawodonji donjo to miya tiro jadek 100 bob kuri ngeni at that time ne ji ok appreciate art mar Kisumu in fact Jalango for example nikech an Jalango ngama nyawacho ni koro nomako bada sana Kisumu kawuo mondo mina adongra Jalango ne nyalo biro Kisumu gishone just a comedy show moro moko kita a hall matin to pong though it was a brand yes but show ni pong to in bende kibiro perform show ni you are part of the performance kendo ki perform to jogi yani enjoy sana but koro kosa to temo loso mari moro they don't show up koro we kept doing this ma ne gichako appreciate art gima ne obdogo bedo maber ne en riwruok koro yudo ka wan watimo comedy shows people like Winnie Wenga netimo fashion shows there was a guy called Kish Roberts we had so many people jomane nie modeling jomane nie comedy jomane nie music One Vibe used to do music at that time koro yudo ka gigie ne wariwore koro wang'eni audience en achiel koro Winnie koloso mare to wago ko mondo jowaka obiye king Kasimi oloso mare Winnie gini konyo wago koko jibire jo model jo fashion ka bende koloso mare and all that so it was very tough but tinde iyudo ka online is doing well you can as well advertise your event online ji appreciate art inyalo biro setimo nagi show Kisumu diriyo and in all those two I think you came to one of them by Sario people don't have seats joma chalo Costa geni loso mekgi kaeri by saa boro chiko kaeri gisechako yudo nini maber pogruk mane mineno bende kineno kipimo Kisumu gi Nairobi no Kisumu Nairobi has a lot of opportunities nikech ingeni Nairobi there is first of all it's big being the capital city then there is varieties iyudo ka Nairobi events adek madongo nyalo bedo town ma Rich Spice oketo mare KICC Chechil Show bago mare kanito Njugu oketo mare gi kana launch Eastlands ngato oketo mare Thika Road and all these events are because first of all the population is big ingeni makane wa Kisumu
I'm sure that right now. If you look at the audience is the same. Gocho Kisumu ka. Chances are high nikidhi to half of that population gin joma kendo ka chieng' moro dongo biro ibro dhi yudo giko dongo kacha. Chieng' moro ka costa mare moro. Chances are high ni half or a quarter of that population gin joma koro the audience is the same. Konieri audience titin koro audience achia. Koro ka temo bro dhi club gine joma tinka jatumo biro gidhi miel gine joma but kocha tiyudo ka nitie ng'ama wacho ni an ok anyal dhi e thum mana ja comedy. Ng'ato wacho ni ato comedy gini ko ketho na sana dwaro ajawa. Koro every art nigi audience ne. Koro it gives a lot of variety. Mano ber kabisa. Apart from bedo jambetre mag kembe mopogore yani ni kasani bende chaki donje siasa. Hata siasa dire. Yes. Ano kidonje siasa matek kabisa. Udwa loko piny. Loko piny ngeni chalo ka gima idwa timo gimilo ni kudita. Ng'ama dwa loko piny en ng'ama loko piny kata ng'ama loko sirikal. Donge mano kani una chiel kuom jogo mabende koro dwa mondo lok sirikal ni. Donge wacho ni ne jenzi to jenzi mano ng'anyo. No, jenzi nok dwa loko. Jenzi nok dwa loko sirikal. Jenzi ne dwaro mana niya. Gik mane ne gin gi ywak. To ywak gi mana kaka inya bedo gi nyathi e ot, to nyathi koni ni mama lawa mar skul oyiech. Kapok itwang'o na law ok anya dhi skul gi law moyiech. Ok ni ok odwari kaka janyuol ne. Ok ni koro ka ng'itamori to dhi goli e odi no. Gima timre en mana niya en gi ywak. Ma ywage ni eri ko timne to bende kiny odoluongi mani dadi nataka kwenda shuleni. Sama ne jenziz ng'anyo, jenziz ne nigi gik mane gidwaro. Ne giwacho ni number 1 finance bill ni okwadwa. Ang'o wacho ni sama ne jenziz ng'anyo dak wacho ni sama ne wang'anyo. No, kata bed ni anachiel kuomgi but already there is a name. There is a name. Kata sani eri an jaluo but ka ng'a wacho ni joluo ne timo gimoro to wacho ni sama joluo do gibiro ka gijo siasa giwacho wan kaka joluo. Koro sama jenziz ne ng'anyo, jenziz ne gik mane gidwaro. Number 1 ne gidwaro ni finance bill otimruok nade ogol oko ma 2024 2025. Number 2 cabinet ne gifeel ni cabinet mane nitie kanyo ne ok serve jopiny maber donge. Number 3 ne giwacho ni ngima mar the cost of living notimre nade noidho was skyrocketing. Gigi eki kane kero biro mowacho ni number 1 wago oko finance bill. Number 2 a disband cabinet. Number 3 wabro ng'iyo kaka watimo mondo gima otimre nade obed maber. Kiny ne neno ng'ate ndara. There was nobody on the road. Nikech gik mane gidwaro ka notimruok nade notim ok ni ok ne gidwar ng'anie. Koro manyiso ni gisani to koro jensi ni kama kare. Gin kama ber. King'iyo online. Jensi so space mag online. Kata ng'ayo online. Ipango ki online. King'iyo online. Kibro yudo ka pun kini. But gima jensi so wacho sana online. Enia. Ng'ani nomi inya beach. Chieng' chaka no ywak chieng' chucho mano dwaro no mana ogolo finance bill ogolo mawa ochako golo cabinet ne kata be mana ni notim negi ng'adi nywandi but notimruok nade nogolgi. But koro gik mano wacho nikech after that ni gichagi golo promises moko. Koro mondo mi kik wabed ni sasa ya wadwa dhi ndara sasa wadwa dhi ndara ng'ani nitiere kama jopiny onego bed ni exercise mandate margi ma en ang'owa kura. Koro 2027 ma ichopo japiny mora mora obed Gen Z obed ng'ama duong' obed ng'at so long as ne en ng'ama nyago kura. Koro bro ng'ado gie chunye ni ng'ani nyaka ne wamiye tijni ngima odhi maber koso ok odhi maber. Gik mano wacho ka otimo koso ok otimo. Then koro kanyo ere kama jopiny bro ng'ado. In kaka Simi Kenya achiel kuom bende rawera no bende koro neno kaka gik moko bende dhi mabende ng'eni seno regimes mopogore nikech rowere bende gin jogo bende koro onongo bende nyisgi ni magi madhi kare. Ineno ni bende gino mane rowere wuok ne oko ne dwaro gie sani no ka bende gin kama ber. No, onge ng'ama ni kama ber. Debed ni ji ni kama ber Steve. Kawuono ne. Dine waonge gi over 800,000
students monego bed ni join grade 10 bane pod ni ot. De bed ni ngima ber. An kawuono my page na ka yawo messages almost 100% gin joma akwamo gi nyathino nego join, nyathi pok oyepo, nyathi onge ma, nyathi onge. It's not even about themselves, it's about their kids. Iwinjo de ngima ber, de jogo nyalo timo gik miwinjo gi kwayo mondo konygi timo. To remember ni achiel kuom joma ne gik mane Gen Z dwaro ne en mondo ngima otimre nade obed maber. Koro as it stands right now, gik mane jogi dwaro te, the only thing manogol ne en finance bill ma 2024. Any other thing onge gima oselokore. Erokamano maduong' ahinya. In kaka achiel kuom jowuoth nagwano bende ga koro siasa tedore kae maber kabisa, to ano ka sani ine siasa. Nede siasa tiere na lando na dwa chung. Ayo ka ine party. Okado moda nyisa na jopiny to chalo nade. Party bani, ing'e ane party bani. Safina. Safina. Mokumo kapok nyisa gimomiyo ineno ni ODM kech nyading'eny wang'e ni chama mar oganda Luo, kaka in wuod Luo, chama en ga ODM. To waneno kaka imbe achiel kuom rowere, koro ineno ni Safina ni e party maber mabende koro nyalo beti chakna gi kanyo. Ing'e gima timore, an owuon asebedo ODM sana, nyaka natim form 4. Bas, mane gima duke, koro nyaka natim form 4 asebedo ODM. Kendo asebedo member mar ODM nyaka lately kane ayudo tich mar mondo mi wachak tiyo kod Safina. An adonje Safina kaka jatich mokwongo. Kaeto korka through teach I got the ideologies mag chama. Kana yudo ideologies mag chama gi vision ma chama nigo. To na aneno ni ber mondo abed achiel kuom joma nie iye kanyo. Bedo ni an ja Safina ok onyiso ni wapingo ODM, mano ni wachako wacho chon. Wan onge chieng' wacho ni ODM rach, kata ni ODM en chama ma ok ber, kata ni wapingo jotende. Adwaro wachage kanyo. Gimomiyo ma timre en nikech kata Safina ni jatende ma en jatendwa, ma en Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Onge ng'ama kochacha manyocho osiep baba maneno Jimmy ni. Koro Safina kata kan wadhiye ni en chalo go dala. Koro wan ok ni wan wawuok ODM, kata ni wachwanyore gi ODM, kata ni chama ok dwaro ODM. Koro gima ne omiyo ahero Safina en nikech visions mage kod party ideologies. Sani as we speak, chama nigi gik gimiluongo ni the feast agenda. Feast en ng'um kama. Mutinga beach, the 5 fingers. On top of the feast agenda, en ni kane otim gimiluongo ni audit, public audit from the Auditor General's office. Noyudo niya, gimomiyo gima tek moloyo gimoro amora en gowi mabandia, odious debt. Gowi mabandia nochak kaw 2013. Inyo be? To ikawe nyaka sani. Manyiso chak kawe gi Uburuto. Right? Koro gowi mabandia ni miyo gima tek ni nade in kaka Steve. Nikech inyalo penjori to ka Kenya nigi gowi mabandia. An to dhi nyiewo alot tama nang'o. Gowi mabandia omiyo gima tek nikech sama ne odhi okaw gowi mabandia, first of all, ere kaka gowi mabandia ni biro? Ang'o momiyo obedo bandia? How is it odious? Ang'o momiyo ok en gowi maber marili? Katiba marwa wacho niya, ni kapok idhi Kenya odhi oholo gowi, to Kenya biro gi present gimiluongo ni budget. Ineno gima Mbadi biro kelo dwe mar 6 cha. Sama Kenya present budget, Minister of Finance present budget, to keto gik moko ariyo. Revenue estimate versus expenditure. Mano gimikele bunge. Tiwacho niya, pesa mwageno mondo wati godo higani en pesa maromo kama. Mano expenditure. Lakini revenue estimates magwa kaluwore kaka wasolo usuru, ok wanyaso yudo pesa no te. Wanya yudo pesa maromo kama. Inyo ber.
to pesa ni kwa yudo maromo kama to nyiso ni madongo bien waonge ko. The same parliament am I present negi nama bro mi gowi kami bro dio gowi tibro dio ladi tibro chule nango. We present it in the parliament. Kisa timo mano to parliament ema approve gowi tidhi yolo gowi. From 2013 to 2026 makawuono wantieni nitie gope mang'eny mosedhi okaw mano koter kate bunge magi luongo odious debt. Koro ing'eni samo kawe kuma dhiye onge ng'ama ng'eyo nikech chik wacho ni gowi kogol to gine bengi mar Kenya. Ikawogi ogichopo bengi ka lakini chulgi nyaka chulgi kama ta chulogi japiny chule nang'o sama idwaro ni mondo chule imedo sum nikech gowi nyaka chul gimedore to timruok nade. Katiba wa kendo chako wacho ni kapok iolo gowi iolo ne development. Kidwa gero ndara, idwa timo development mora mora, gowi ok ol ne gik machalo kaka idwa chulo mshahara, ionge pesa, gik machalo kamano kaka piny. So kane magi otimore to yud ni gima inyowa molo gimora mora en odious debt. To odious debt ni this year alone, this financial year, Kenya chulo 2.3 trillion. Gowi 2.3 trillion gowi. Talking your revenue estimates wa last year, nwachoko 2.4 trillion. Manyiso niya, kichoko 2.4 trillion, to gowi chulo 2.3 trillion. Idak nango. Ichalo ng'ama mshachi, en 10,000, tin gi gowi mar siling 9,000 giko dwe. Idong galofu, pok ichulo rent, pok inyiew chiemo, pok travel kidhi tich, in owuon pok irwakori, inyo maber. Mane kama Kenya nitie. Koro miyo ngima bedo matek nikech nyaka medo suru piny maru. To matin ma japiny goni be nyaka sirikal kaw mondo gi survive. Koro one feast agenda wacho niya. Number 1, ka chama mar Safina odonjo, sirikal mar Safina odonjo telo, idhi timo auditing mar gope go te chakre 2013 no nyaka sani. Gowi mora mora mane ok okalo e bunge to koluwo chik ok chul. We will not pay odious debt. Sama ukichulo gowi ni ang'o matimre? Wabiro agenda number 2. Number 2, sama ukichulo gowi, sanie Kibaki nowewa ka wan gi free primary education. Maparo ni generation 1 te onje, kata nitie joma noyude korumo kata kochakre. Kawuono onge gima expensive a household mar janyuol ka school fees. To mondo mi capitation mar school otimre from primary, secondary to TVETs, mondo be free of charge, you need 300 billion. Right? Sama okichulo 2.3 trillion kuchocho. Nikeche ginodias. From that money, you have 300 billion mahang. Mondo go chulu gowi mabandia, but korok chule. Nikeche en bandia. That 300 billion is enough to cater for that education. Sani gini gimomi education oknya bedo free. Uchi winjo kata kero wacho. Ni wabro watemo mondo bi obed maber. Nikech pesa temi yudo dhi gowi mabandia. Gowi mabandia go okonya tamore chulo nikech ne gikawogi uhuru. Number 3, from that same odious debt, capitation mar health. Ma in kawuono koponi ituo kata nyathini kata wadu, idhi ti present ID mari. Titi di nono is 170 billion. From that odious debt, you are able to cater for this. Mano number 3. Number 4, sirikal engama olo gowi. Paro nango momiyo kawuono kidhie bengi ni dwa olo gowi. Tinyisi ni interest rate 20%, 16%. Nikech sirikal osebedo achiel kuom jol gope e bengi wa mapacho. Makawuono sirikal ko biro olo gowi, to nikech sirikal bengi ni sure ni sirikal biro chulo. To in to gi ni sure ni biro chulo. Giyie miyo sirikal loan rate mamalo moingi. Kata in koro kidhi timi rate mamalo mondo kik itimri nade? Mondo kik ikaw. Inya paro ndalo Kibaki, jo banks ema ne wuotho institutions, gibire office, ginyiso ni wan gi loan ka 2%, 4%, 10% kang'eny. Koro number 4 en ni sirikal marwa kodonjo kacha.
to the first thing mikuongo itimo en ni onge ologowi from local banks as a government. Sani gimomiyo nyaka gitime en nikech gidwaro gope mag chulo jotich, giko dwe ochopo uchulo loan kuchocho manu kao mabandia to nego chul jotich. Uringo kanye e bengi mapacho ka. Number 5 en ni gimomiyo ngima tek kamimedo go ushuru en VAT. Ineno kawuono ka kirwako tai ni mikao nochul ne VAT. Shati ni nochul ne VAT. Long ni ochul ne VAT. Kom mibede ni ochul ne VAT. Microphone ni gi VAT 16%. Mondo ngima bed mayot, mondo jopiny obed gi pesa, igolo 16% VAT ni tiketo 5% sales tax. Koro gimora mora mitiyogo man gi 16% VAT beche duogo piny gi 11%. Apinji sirikal mane maber malo makwano ni. Kwa dhibere, nyisane ne jala mabende koro neno chino mchala koda kama indini. Yes. Senyi suwagi mabende Safina Noen ka chel kode bende gigo mabende leknu bende ungodo gino mabende dwati mwana japenyi. Mobilization maro katanga mondo miyo ngato donje chama ni. Au donjo nade? Chama te idonje ga giyo achiel. Ngamada donjo online kata kida register en ga mana star 590 hash. Koro kise donjo kanyo ibro kel ni chama te, ibro kel ni party codes, one code wa number 34. Kise dio star 590 hash. Kati mano chama te. But koro chama wani kise dio star 590 hash code and number 34. Koro emuma ugile emo emuma Kenya ka wan gi party moingo 100 moko kia kata nyinge ei party 100 gi ere party mane ni emuma ere party manyinge iwinjo kan emuma Safina nikechie mane no timrede oloso to kinyo dhano mano chwe odiochieng' mara auchiel donge to i dhano mano chwe odiochieng' mara auchiel ni Nyasaye nomiye teko mar bedo gi mbi kata gi teko moloyo chwech duto te mane Nyasaye otimre ochweyo. Mano nyisi niya, the 6th president of the Republic of Kenya is the one who is going to revolutionize this country economically. Membership uchalo nade? Membership ber. Yocha wan gi NDC last year September. It was big. No pong by a beach auchiel kaeri the entire Congress course was blue. Membership is good because we have like-minded Kenyans. Moamini gik motimre nade, gik mo believe in. Nikech Kenya osebedo gi gini adek. Kedo kata revolution adek. Revolution mokwongo ne en independent revolution. Manu ketne gi Jaramogi gini gi Kenyatta gini. People wanted independence. Jipiny ne dwaro uhuru. They didn't care about schools, roads, any other thing. Gimana gidwaro en ni wabed self-governed. Manu was in 1963. Revolution mobiro mar ariyo en mokel gi Baba Raila Amolo Odinga gini. In 90s. Kane gitiyo ne gikedo ne gimiluongo ni multipartyism. So that was political revolution. People are fighting about the political rights of the country. Revolution mar adek, the third and the last liberation ma Kenya odongo en gimiluongo ni economic liberation. Mondo mi japiny kamoro amora ma entie nyalo bedo gi pesa ne. Iwinjo maber. Ni neno ka oluong ji miyo nyota. Donge sani miyo ji nyota. Imi nyota tiwacho ni dwa dhi yawo, let's say ka kiosk. But iparo ni chieng' ni dhi yawo kiosk ni, kata sama imi pesa dhi yawo kiosk ni. Ji adi moloro kiosk gi nikech customers onge. You walk around. Biasechi adi mi yudo kolor piny maruka ti customers. Jendeni nyota oken gima ber. No. Nyota nyalo bedo gima ber to mana koponi ngima yot ne japiny mondo gimidhi kete nyota ni no odhi through. Onge tiende ami pesa idhi awala makinyi loro ni customers onge. Gimomiyo customers onge en nikech an gi pesa mathin e ofuku. Pesa nani abro dhi yiero chulo school fees ma sirikal ong'awo
koso abiro nyiewo chapat goganda kamiyawo na hotel. Necessities will come first. So we are not saying ni gik mang'ano timo richo. En mana niya, nitiere gik monego tim mokuongo. Chamsingi en ni japiny onego bed gi pesa e ofuku mondi. You remember kata mana free primary education. Sama ne Kibaki okelo free primary education, it was not about miyo ibed ni koro Kenya chulo school fees. En mana niya, kopo ni nyithinde gi samoro ne dhi kata school koko madho chai, but koro kichulo fee, dongi botedo ne gi chai. Wacho ni nyithinda kawuono chamu madhuru chai. Sami dhi nyiewo chai, dongi chulo shuru. Right? So the government will still get money. Gima gitimo en mana ni gi make sure ni japiny koro bedo gi pesa ang'one e ofuku. Tok ni matin ma in godo ni akawo aya bira miyo. Kamano nyakoro mgajuwang med mana kete chunyo nagi TV kande kapoko dhie break matin kati wadugo yemona pinja ne simi Kenya. Yes, ine Safina Party. Nyanza ka uchale nade? Nyanza wan maber. Nikech deputy mar party en wuod Nyanza mabendo sekedo ne jo Nyanza miluongo ni wakili Willis Otieno Piki Ponki. To king'iyo kata wuoth mane wabedo godo December, kamora mora kan wadhi tineno ka jopiny rwako maber kendo jopiny oyie gi ideologies ma chama ni godo. Koro chama to uso okromga. Emo mineno kata chendni madongo mane Kenya ka pod timo mobilization, pod timo campaign, pod timo siasa. Koro wabiro mana dhi nyime gi mobilization gi uso paro ma wan godo ne jopiny. Wan ok waus will umor. Come on. I'm the guy ilongo ni Brandless Jakurai all the way from Stockholm City. Yes. Wacho ni Acharo silulonga chacharo kani wacho ni Wodwa added some weight since Corona. You much work. Siasa pinje modhier and get rich quick scheme, but there is a catch. Yes. Do not make sense. You will get rich quick, but the moment you bring logic, gibiro tie kie ground. Osiepna ongenga mabiro yie ni. Wacha gimowacho no. Wacho ni siasa ma pinje Africa kaen mana ni get rich. Thoth ji donjo siasa mondo los majan. Self actualization kanya mabende koro jidemo mondo ngato koro oyud pesa yo very fast. Yes. Wangene kabe wan kache gi otemo komondo mi wasom kato wadhie break matin. Wangene kanya koro mgajuang pono ni kacha gi paro mora tinyalo nyiso kandie wan kandie mana chunyo na TV kandie. Yes. Kod lungo ni wacho ni kalungo ni migosi. Rawera. Lamek Omedo. Yes. Wondo wacho ni volume iko chini. Asante sana. Wamede kacha ko kamano medikete mane chunyo na TV kande wadhi weche magola matin kangwa dugo to pod wadho go mana mbaka mondo nyiso ni to kaka rowere piny ochomo kani. Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko.
Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Rio mar chenro mar duond Onagi Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo nyakorango jwang kama bende na nyisi wana kende ka chel koda ilongo ni Simi Kenya mabende ena chel kuma od bura na omedeno ni Safina Party kendo en bende kacha director mar Onagi Show mae wan kodo kanyo korango jwang chel kumo jende mabende tiuma tek kabisa wan kode kande mar gomba kanito chalo nade paro mabende kuro sebedo ka gwenyre mag siasa konegi koni weche wate mana ne tam one time mara ODM barore gik mang'eny wadwa ng'eni to bende ojende gi bende barore ponono ni gi penjo mara kanyo koro mga jwang waya kata koro Facebook pages mago nyalo orno kacha ote magi gino mabende gombo inyalo gombo mondo ing'e inyalo orno ote magi Facebook page magwa Chuny Onagi TV Facebook page, YouTube Facebook page kacha kod TikTok inyalo orno ote magi kacha to wasoma kandi kwanene to inyalo wacho nado Simi Kenya. Yes, Divo. Safina Party Jimmy Wanjigi Party leader, presidential candidate 2020. No, the sixth president. There's a difference between a candidate and a president. Is the sixth president. The sixth president. Simi Kenya wacho ni our sixth president and Jimmy Wanjigi. Tenenia gino bende samoro wacho ni gimoro mi wacho ni tutambo magonge. Wala okopara. Giloko par. We are going. It's the economy. New blood. Yes. Nikech Jomani Kagi, I've been there for the past 60 years. But I'm not magisekelo. Magi is the best we could do for the past 60 years. The best they could do, and near, I will put one in the school, I will look at your September, Podok Nyathiedi, I will give a polytechnic, Makatana Chamu Chimu, 2 meals a day, Podonge. Nitiro jo Makatamana Nyaka no take school Nyakasani. They forgot about looking for job. Nitiro jo makati chik na manabunde minyise ni kigolo meya chiel kama ti survive video kingima inyise ni baba nega onge. That is the best majoge na nyalo Kenya amok timre ni keche inya chiel kumro na benda ilika mayo ko support totam ni keche todo jileta mana totam
No, toto jende baba akuru kata kae ni majani ni party leader ni party leader majani ugo baba da inyani gima osebedo kae nyowa sana sana en siasa migo gi ich iwinja siasa migo gi ich en siasa mineno ka I think isebedo kata mana keen nowadays on bloggers ibiro yudo ka wan gi ji abich mosechung kata governor Kisumu ka moseyangore ni dhi chung governor 2027 donge lakini nitiere ng'ata blogger moro kata nitiere japiny moro ma ei ji abich gi nyaka ne higa mokalo chakre nyaka sani oseyud kowacho ni support ji ang'wen kata adek e higi nang'o nikech ng'ata achiel nyoro nobiro but gima ng'ani wacho ok odwa winjo en odwa ng'eyo ni ng'ani kotieko wuoyo tadok nang'o ng'ani biro tieko 100 kata 200 kini ng'ama chielo biro ok odwa winjo gima ng'ano wacho ong'eyo ni ng'ani kotieko tadok nang'o ng'ano 100 orucha ng'at machielo 100,000 ei jogi te ng'ani dhi ka support ng'a do ng'ama 100,000 cha but ng'eni gima ji adek go wacho onge mowinjo kata di makata kipenje ni ero to ng'ane cha to no 100,000 but no wacho nang'o ni an gima chame makwano temo semi wachopo kama wantie nikech jo siasa sana sana makorwa koni no seng'iyo niya japiny inyiewo kora birabe kata go mana will umor Safina ogoni iwinjo babana ok en about gonyo wanyalo miyi pesa apenji mani bior notiyo gi pesa maromo nade ka sepul ka en majan obedo go mjumbe no obedo go mjumbe winjo ko wacho notiyo gi almost 40 something million obedo go mjumbe it's not about money iwinjo Steve sani ni tich dongine tich ka mondo mi agolika mondo ibi winj gima wache barabara kuchuchu nyaki you must be a price nyaki bed gi price ngejine tich maiso ni kato kadhia mimi arieba ndara kacha nitie mi arichi moro madonjo ka lakini sirikende mwasebedo godo chien kagi oseng'eya jogi kwa loko ngimagi to kinyo ok wayud joma gono wa tibim gi tialala gi tutam gi wantam yena moda pinja ne to miswa gigo mabende party masafina osetimo na Uganda iwinjo Safina musego mar nanu loko kata ngimaji Safina onge kama no se yiere dong kata in pok ni nene ka en sirikal mora mora bado mosebedo en chama mosebedo to nyaka ni party leader wakaw chama last year September Jimmy Wanjigi nyaka no kaw mano wan pok wabedo sirikal mora mora koro wan ok wanyal wacho niya ni wasekelo ne jopiny pi wasemiyo jopiny free education that is not our responsibility no ng'ama nigo en ng'ama jopiny no kete telo to kosetame to waseng'eyo gimomiyo ok onyal timo mano ema wanyiso jopiny na office agenda ni gimomiyo ng'ani ok nyal timo ma en nikech ma to gimomiyo wan wabiro timo ma en nikech ma it is about agenda not about who has money or ng'ama gonyo jopiny iwinjo anyalo kata mana gonyi but kinya onge ok akonyi but ka sirikal oketo ngima obedo gima yot ground kandi onge impact mora ma Safina sekelo okay ere gima dwaro ni mondo iwacho ni mondo miyo gimi nyalo kata nyiso japiny wasetimo ne gima inas much ma u promise wadhi timo achiel ariyo adek wacho ni wabe kaka Safina wasetimo ne jopiny achiel ariyo adek kata mana jok musekwan the first thing Safina no timo ne Kenya mzima en timo gimiluongo ni audit general audit mar Ruto nobody has ever talked about mar fwenyo ne jopiny ni gowi ma wachulo en gowi ma bandia to gowi ma bandia ni en miyo ngima tek to gowi ma bandia ni wan ok wabi chule to gowi ma bandia ni kok wachulo biro miyo ngima bedo mayot tijno kata in ineno ko yot tijno yot mar ng'ato fwenyo ni jogi nyaka ne dojo osekwalo almost 10 point something trillion and even the courage to talk about it jomoko gi nyalo dino but the courage to talk about it and teach the people puonjo jopiny ni gimomiyo ithagruwa mtani dukagi so wan gima watimo en wapuonjo jopiny
enlightening people. To Noah kane yalo to ji ne nyise ni bwana kata Zambezi mano konyo loso yie. Dong nowuok odhi madho kwete moduogo mana ka pi nie ng'ute. Kana wacho ni bwana in yie idhi kwani kodhi ni ok chopi. Makoro sisani tomiyo jopiny singo no dhi tiyo negi maber. Yes. Koponi ok ni kopo wadhi tiyo negi maber nikech wane sirikal madhi donjo. Nitie pogruok e kopo to gidhi timo. Babana ineno yie onge ga ng'wech matek. Ineno ng'wech matek ma jogi ringo go oko kane. Kata yie no wane kata joma yudho yie na biro nyisi. Yie ni gima kachako ng'wech to kata biria me yie ok amini ga no dhi chuo. In kaka rawera nyisani to chenro magi ma bende un godo ne rowere wachne ka Safina Party okawo kom mar president 2027. Ok ni kopo ka wasekao ka wasedonjo kidni wa kidware ok ni kaka dware kaka en oro rowere mathoth sana osebedo ka ywak nikech gima let me tell you gima rowere ywago oko ka kawuono rawera mora kata ja pikipiki kuting'i to ndike mondo otiga piko no mondo koro mogodhi ambo to ter pesa obiro koni ni bwana an kanya yudo pesa dhi akaw kata piko mara on loan akeni si winjo mbekni aina gima japiny ywago jopiny nigi ideas mang'eny sana. In fact onge ng'ama nigi idea moingo kata sirikal kaka japiny. Kawuono kichoko ji abich kama each and every person has an idea of what they want to do, but gima gionge go en ang'o? Pesa, access to capital. In our first agenda kacha ni winjo ka nyisi ni ande ni the first thing ma sirikal biro timo en golo ohala ma sirikal goyo gi bengi. Inyo maber samo gol ohala ma sirikal go gi bengi ma en loan ma sirikal kawo e bengi wa mapacho ka japiny biro bedo gi gimi luongo ni access to capital. Ibiro yudo kae wabedo piny watimo show kama to ng'ato duongo kachacha atiye bengi makama to aneno ka wan gi loan moro kama in ga account aonge go yaw bang' dweche adek wabiro mi loan maromo kama nikech sirikal mane kawo loan kachacha to duogo gi interest mamalo momi itamie loan kaka japiny ne koro onge. So the first thing ma sirikal biro timo is allowing the people to have access to capital. Access ka ji osebedo godo access to capital onge gima japiny nyalo tamo japiny timo. We have so many ideas. Nje kata mana ng'ama gombo chako podcast kaka koro mwatimo kani. Lakini kumunya gole pesa mar microphone gi light gi chulo kamunya lo tiye onge go but idea no to en go. But kini ko nyalo dhi then yudo ni kodhi e bengi nyise ni mondo wami pesa ni nyaki ibedi wabu mi gi interest maromo kama kendo nyaki ibedi gi pesa maromo kama. Nango nikech sirikal no biro nyoro to sirikal gin shwa ni biro chulo nikech sirikal no boka usuru kuomi to duog chulo. Loan mimiyo sirikal ni en pesa na gi mari mwadhi wakete bengi. But in kidware timi interest mamalo. So access to capital is the beginning of all development. To bende party ni king'io thuondi luo kata jogo mabende koro osego kenge film mar siasa. Yes. Ineno ka bende chalo nade nikech ineno ka bende jowa moko buono ni ok ginyal tiyo gi jorobuon. Gima timre mano gima iluongo ni legacy politics. Koro legacy politics en siasa marwa ok mar ji marwa. Ineno gima timore Steve. Adwa goni story moro. Jorabuon waluong gi jokuche kaka jo waluongo gi. Donge. 1993 kane Kenya yudo uhuru. Jomage manokelo uhuru. Watete gi ukabila siasa tu ma Kenya ka. Mar ukabila. Let's use that ethnic politics. Jomage manokelo uhuru. Joluogi Okuyu donge. Mane en Jaramogi Mzee achiel kod Jomo. Riwruok gi ema nokelo uhuru. Remember na nyisi chien kacha ni wan gi liberations. Riwruok gi nokelo the first liberation. Donge. The second liberation mane baba ni okelo in 90s mane kelo multipartyism. Jomage manokelo. Ka baba ni oriwore gi Kenneth Matiba gi Paul Muite gini. Ne gin jomage. Joluogi Okuyu.
Katiba ma 2010 ni jomage manokelo ne en riwruok mar jomage. Nikech watetu wang'eni katiba ka nikelo to number 1 Ruto ma kawuono president ne pinge ne no en man no. Jomage manokele Jaluo gi Okuyu. Manyiso niya adwa chaka penji sama ne Jaramogi dawo But gimi wacho no ng'ato kata mana jano bende nyalo wacho ni nyalo bedo kamano but koro bang' mano ka koro Jaluo samoro abiro kama iwacho no. Bang' sama ne Jaramogi dawo gore gi Kenyatta mo owe tich ng'ama no faidika Okuyu no Moi dong Moi mano ka donjo kanyo mano donjo kanyo ka Kenyatta no nindo Moi no bedango Kir sama ne Uhuru dawo gi baba mane koka gidonje telo mane koro Uhuru versus Raila ng'ama no faidika Ruto mochwe mobedo go Ker kawuono manyiso niya onge chieng' mar riwruok mar Jaluo gokuyu bro moro jomuluongo no wete ugi nikech sasa modawo gine magi benefit iwinja maber nikech ging'eyo ni riwruok maru is so powerful ma onge any other combination manyalo win against that unity. So what will they do? They will always make sure ni ka giyudo opportunity mar ensuring ni ok uwinjru to they utilize it. Mane momiyo sama en ka to luongo gi ni Wakabila. Ka en kucho to kendo miyo nying machielo. Mondo in isik king'e maber ni adui mar Jaluo en Okuyu. Iyudo ka ng'ato ni Suba korucha ni kanye? Suba. Ng'ato ni Suba Sindo. Pok no neno Okuyu nyaka ne nyuole kawuono 70 years lakini Okuyu to kodwa. Apinji ng'ama pok ni romo godo to kidwar nang'o? Badi makawuono CS mar gineni mar finance sama en Sindo e dhonam kucho to wacho no Okuyu ng'ama rach anyisi dhok ni nikech mane kako wacho Okuyu ng'ama rach mokanyal tiyogo okanyal riworago kendo okanyal bedo go na tiyogo kotieko to kawo chopa Sunday kiny Monday gine cabinet meeting ma cabinet aboro gino kuche dako nyise Ruto niya okuche gi joma richo ma mondo ni wati ogigolgi Okuyu rach olande Sindo kotieko to donje chopa kinyene State House obedo gi okuche aboro ma cabinet ministers. President wuon biro ka wacho kaka jogo Wakabila jogo joma richo deputy ne akanye seche deputy ne ochung' ng'e kama but gi joma richo kotieko odonjo State House Monday ene cabinet meeting cabinet aboro kuche ma Wakabila maricho. What does that tell you? And that is the politics maber negi nikech mane gima osebed japinyo osebedo kadwa no winji kawuono kida moro Jaluo I'm telling you the truth dikata Kisumu kacha tiwach ni Okuyu ng'ama rach mokuyo kanyari in women rep nikech ging'eyo ni our unity mar Jaluo Okuyu emosebedo the most powerful unity ma kiwacho gineo machuok tende ni wacho ni anyisi niya liberation madibiro mar economic liberation kapod wadak ni jogo richo ni ok wanyal riwore kodgi to Jaluo e ng'ama dibedo gi haters mang'eny tok 2027 iwinjo nikech gin kendgi ema gidhi support ng'ama dhi dala onge ng'ama biro chukia jothur gi ng'ani nikech gito nyaka gi support but jomodong to biro wacho ni une mano chuno wage ng'ama rach. And for any unity, for any liberation, mosebedo Kenya ka. Mana kaka iwinjo ka gimbe giwacho history. For any liberation, mosebedo Kenya ka. Jok nyaka wariwre gi jogo. Ting'e gimomiyo nyaka wariwre kodgi. In Kenya, wan gi gimiluongo ni Big Five. Big Five have always been evolving around power. Number 1 in the Big Five, and Murima Mountain, with 38% of registered voters. If they vote you as a block, you only need 12% to be the president of Kenya. Okay? Number 2,
gin Waluya with 14%. Number 3 N1 with 12%. Number 4 N Kalenjins with 11.8. High number 5 gin Wakamba with 8%. Now, how many governments have we had? We've had 5 governments. Ruto is the 5th president. Any transitional government, Mwase Bedogo, Ibro Yudoka, ka president oka kono, to vice president akono, including Ruto Nikane Donjo. Nango, because they command populace vote. Right? Koro, number 1 osefwenyo ngufu magenego. Emo miya engineer. Kawuono jokma iseng'eyo madhi chung 2027. Ng'ama campaign molojite. Ng'ama niyo gari pile pile ma campaign molojite. Dong number 1. Makegi kanyo asoma ne utimo koman godo kandi wan kage Branley Charwaje kurai wacho niya an winjo twak ber kabisa an kage Victor Charles wacho ni mosna simi Kenya an gi Opala Albert wacho ni mosna simi Kenya nyise ni warom kapoko dok Nairobi awinje baba da Opala Albert ng'ata and Alan Weke wacho ni following Kinley mosna simi akao kabisa Alan manoja fuamo yes Alan ne wasemtiyo go kamoro ne en koligna nuchapeji ne mit kaito wan kage Branley Jakora wacho ni uhuru mane Kenyatta gi Jaramogi okelo uhuru mane Kenyatta gi Jaramogi okelo en Muigai kende. Agree to disagree. I'm existing hasta la vista. Kato jaja dero benda wacho ni mosna simi Kenya njo twak ber kabisa kan kondele kandie manoja gita silisi kabisa kato Mary Linda wacho ni embe network ro kama nodonga inya wan ka gi longo ni big wacho ni ambe na network maber kabisa mosna simi Kenya ro kama donga inya akao Pinjo na mantire kandie. Do ine safina pati bande kore no bende gima bende koro timore barwok mar duol mar ODM bende koro osekelo weche mang'eny. Tungni. Kato kode ng'ikne. Kamano. Nyalo wache nango gima bende koro timore ni. Ang'o melaro ka entelo kose ang'o wadhi mbele ka? Weche ng'eny. Ting'eni wan kaka joot matin. Ng'anyisi ni safina wan nwago dala kwa wuok ODM. Ng'eni sama nduru ng'eny malo. Tunyalo dhi kata kok uthego lweny tunya chike itu. ODM en party maduong'. In fact, for the longest time, ODM emosebedo one of the biggest, almost third largest party in Africa. Okay? To tungni makoro nikachaka gin koso bedo mar baba. Maka gik madine baba nitie. To baba ne nyiso gimana ni nyithindo Naivasha. Kagi chopo kuno kata ngama wuoyi mao. But koro ing'eni sani iyudo ka nitiere joma feel ni party osebedo ka diyogi. To nikech ka gitemo wuoyo titero gir baba koro onge. Koro gimbe gidwa ni gigole kokgi. Mondo jopiny bende otimre nade? Ong'e ni sawa. Kare koro ere ng'ama peke ratie. Koro gima timore kacha to en mana power. Onge ka ok sugar kote. Gimilaro kacha en power. Mar leadership mar chama. To ok dwaher mondo mi ochop kamoro manyalo miyo owuok from chama to biro oganda. Koro chak wach ni chama opogo joluo kata chama opogo jo chama. Koro miyo oganda ni gin koni, oganda ma koni gin koni. To awinjo aneno ka jo ODM ng'eni nitiere segment mawacho ni party leader margi en Dr. Buru. Nitiere kendo group mawacho ni party leader onego yier manyien. Yes, jopiny oyier ng'ama gidwaro. The same chama iwinjo ka nitiere joma wacho ni wan wa support broad based. Another group wacho ni wan e broad based nyaka 2027. Nitiere joma gin gise endorse 2 term. Nitiere joma wacho ni no kapok wa endorse 2 term wan wach ni wan kanyaka 2027. Ai kendo koro nitie group magin gionge story no kabisa.
Gin whether one term or two term gin watch boy no. Wangadi matina mos ni osip ni morokan gi lungo ni daktari. Yes. Chenro ni neno home and abroad. Yes. Mano Dr. Chef. Dr. Chef na kabeli kato kwano kulimbo to lenga. Mano daktari bado. Wan ka gi daktari mano lungo ni Mama Helena Miduda. Mos na Madam Helena. Wacho ni amuzi. Akao kabisa. Ero kamano kumkete mana chenro. Asante sana. Yes. Pinjo na moro ne kandi ni ja Nairobi. Yes. Mabende kura ngeni samoro nyalo kura Nairobi. Bende Babu Owino dwaro ODM. Nyalo miyo Babu okang' malo mondo mi okaw seat ma Nairobi. Gionge option. Babu Owino nyalo bedo governor with or without ODM. Gionge option. ODM onge option. What do you mean ODM onge option? Gionge option. The only way maginya bedo go gi governor 2027 Nairobi. En ka gimiyo Babu ticket. To koka gimiye. Ka gimiye pod Babu no bro bedo ticket. Bro bedo governor. Tiende ni ODM ok mien ndado mora mora. Koro kapo ni gidwa bedo gi governor. At this point ODM ema kadwa governor Nairobi. Gimi Babu ticket. Iwijo. Kama wagike ni. Gidwa ni mondo chieng' moro kikwano governors. Magin kodi Nairobi Kenya. To ni Nairobi governor en mar ODM. Gimi ongili ticket. Sakaja kuno. Sakaja kata ongili no ka onge. Ni ongili ok ochung'. Kodoko dogi. Safina onge jalo mabende koro dhelaro kom mar governor. No wantiere godo. Muntiere go. Lakini Babu Owino ni malo. Ibedo moro sichichimo. Mane momiyo wan wawacho niya. Kata gimiye, kata ok gimiye. Ongilie gavana. To sani chama ma ji donje gi ng'wech. In fact mar nowacho ing'eni ni wafwenyo ni lene wuotho mos. Mar wani krekoro dhano biro ng'wech ma wagege ogagi agani jo Mombasa weuru wabo biro Mombasa. Koro kata ongili no, ongili en wuodwa. To kendo en wakili mana kaka deputy party leader. Giseromo okenge mang'eny. Kendo samoro gigo mbaka ina mipenjani. Koro wadhi ka kwadhini. But gima koni ni sani to koponi dongi penja mana mar ODM. Mar ODM. Koponi ODM ema dwano bedo gi governor 2027. To gi support ma Nairobi. To gimiye ticket. But gikasre. Kesonya wuok. Gikasre. Nikech samoro ginyakelo ne ticket to giyudo ka bende wan bende wasemiyo ticket. Tiendeni gimitemo wacho ni party mora ma Babu Owino nyalo dhie sani en ochalo jalo mabende nigi nengo en gi impact. Yes. Koro chalo nyako mabende laro. Gimomiyo mano timre. Bwana Steve. Waweuru wuondore. Neno, waweuru wuondore. Wabunge tetete ma ODM go. Wabunge te any MP kata wabunge chak gi governors. Nyisa kata governor ma Migori nyalo biro Mabei machunge stage kacha cha machok dhano mawuo godo kata dog Migori kogolo kure. Kata Migori no ere ma samoro konya yudich. Kata ma Mabei nyalo wuok madhi kata Siaya machoka jikie. Gimitemo wacho ni onge. But Babu king'iyo chia gi mbi ma en go. Omiyo sani en gi jopiny. Winjo. So in as much as ni in fact olemo manyago lemo be makidi goyo. Why is conversation is always around Babu if he has no impact? Kopono onge impact. Party lido kunya rungu rally. Ni? Party lido kunya rungu rally. Dong NTO luongi. NTO luongi. Nyero nango. NTO luongi. Luonga mare kiendu. Adka gilongo ni wuod madam abi wacho ni simio wacho diera power emilaro anto ja siasa mane oliyo mugik en Raila. Mane ja siasa mane oluwo mogik. Mane oluwo mogik. Mana Raila. Koko manyi koro mgajwang mwikete mane chunyagi TV kande no kabende kakoro sama ya wanga kandi wan kandi kachel koda asimi Kenya manyisa ni en gin moro ni one term two term. En mana gi wacho chiel. Yes. Two term one term nini kanye? Anawacho ni yande. The sixth president is Honorable Jimmy Wanjigi. Gige tu 2020. Mago ineno kati wach tuta. Tionge ngama dhi bedo kar ngano. Podi chala ngama wacho tuta. To kati wacho tuta
Ingeni thoth jo for example, ng'ato biro nyisi tutam, but koro kikone gimo miyo owacho tutam, to nyisi niya, ok ane ng'ama dhi golo ng'acha. Bwana. Ayie ni sama wawang'o we akoni. Ne nitiere ng'ato ni Yahya Jammeh. Yahya Jammeh obedo president ma Gambia pinga for 22 years kaka jalweny. Apart from being president, no jalweny, no kawe gi bunde. 2016 kane jo piny owacho ni ok wadwar Yahya Jammeh, afadhali wagone Kidi ombulu to ok Yahya no nyiero. Gineno kaka inyiero wani hawa majaba. Hawa. Yahya no wacho niya, kata kukoso ng'amuchungu koda. No chuno ni nyaka ukel ng'ani. Kukoso. Ng'ano ting'eni pok nobedo kata MCA, pok nobedo kata MP, pok nobedo ne en clerk. E president makawuone manogole. Iluongo ni Adama Barrow. When the people decide, they don't take it anymore. Ineno moro ma 2024 cha. Mane nyithindo Gen Z they got the parliament cha. It was just an explanation or an example that it is possible. Erokamano simi wachni mogik ene jokanyanam kawatieko. Wach na mogik. Weche thoth ang'en wadhi yudo kacha sa kendo wago mbaka mang'eny kabisa. Lakini kech sano kamedosa mara wacho ni wachni mogik. Wach na mogik en ni siasa pok ochakore. Siasa koka dhi chakore. To sama wadhi go siasa to wapar ni kaka oganda wadong kaka nyithi kiye. Nikech baba mane wuonwa sana kuro onge. Nyathi kich en ng'ama vulnerable. Society ng'iyo nyathi kich kaka ng'ama vulnerable. Nikech onge min gi to onge wuon. En ng'ama inyal kata wuonde ni biwateri school tikete obedo mede. Biwa puonji tikete obedo maonge gimotimo. Let us be very careful in our engagements. Wawe riadore ni wan support ng'ani. Kiny kendo kichaki chung tiwacho ni wadhi dhi kode kata wa negotiate. I negotiate tise wacho ni dhi support. Mano chalo nyako mosebiro modonje Simba kato koko nyisi ni adwa ni wawinjire anena idwaro osiep koso idwa nang'o. To osebedo chope Simba. Iwinjo? So as we go to the 2027 politics, wagwane siasa mar ngima japiny, ok mar ngima ja siasa. Ja siasa eno nyalo dak makata kiny yongi. Tekni semi ombulu onyalo dhi. Lakini in kaka japiny, sama wago siasa mwadhieni, wang'eni to wan wuon, in kaka ng'ani dwa kura kuomeni. You are the price. Emomiyo ng'ani ya Nairobi biro chung' ewi gari ka wuoyo kodi. In gi nengo. Koro kik wago siasa moro mwasebedo kwago pile ni ng'ama miya mang'eny. Hapana, odhi miyi to kiny odhi duoko pesa neno kuchuchu. To koro wang'i ni to jomwa yiero kata jomwa engage go. How do we do our politics? Both locally and nationally. Nationally wadhi kwang'eni wan nyithi kiye. Inyalo wuondwa gi gik moko, inyalo miwa sweets, inyalo miwa gik moko, inyalo nyiswa ni terwa school idhi miwa tije. But wan nyithi kich, wakia gima wadhi yudo kucho. Lakini locally bende wang'eni to wete wa makoro wan go nyithi kiyegi. Mano wasemiyo telo osetimango kata osenyagore kodwa nang'o. From there wabiro bedo gi a very positive society. Erokamano ne kaka jongo kamana kautul makene magonero kamano madonga nya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo nya korem gajwang chenro ne endundo nagi ka chel koda Simi Kenya all the way from Nairobi to Kisumu City to chunyo nagi TV. Of course. Mondo wambe kinyo korem gajwang erokamano ne in mabende ni kete chunyo nagi TV kande chakrano wa chake nya kagisani med kete mane chunyo nagi TV medahere ka to idhie Facebook page maro kacha korem gajwang lo wakacha wacho ni bonyeza lo wabende kacha YouTube marwa elongo ni chuny onagi TV page subscribe ne koronga jwang mondo miyo kawan live tibedo kacha pile kapile kachel kod bende luwa TikTok wa kacha chuny onagi TV page na bende Steve James Facebook kacha bende enyalo dwa kanyo koronga jwang kaito bende ro kamano mathoth ne midusa maro mar cheno ni mabende lungo kacha ni Nelson Mandela Okure kachel kod Wood Baba Yakababa Safina Party the sixth president kora namor agoero kamano. Gima nyiso jopiny, as usual, any interview I go, I always encourage our viewers and those who have watched the show to follow that channel.
make sure you follow this, because currently this is the best we have from Luo Nyanza after CB Kenya TV. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Monetize Chenry and Antiva James, aka Nyakwar Nyarunyi Wano. Nere kendo kacha Odichingno Makin. Nyikwa onage, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro, kendo osechoponwa kamora mora mawantie, wahere, waruake, wapake, wagwedhe, kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo Jaluo.